kamokelo ni wacho wach mar samoro weche mag ticket e kinde mag yiero mag chama. Kopogore gi samoro pek ma ojende kale mar mondo mi giyud gik makamagi, okenge mage masani neno ka samoro dipo ka udhi uketo mar mondo mi obed gima bro ywayo ojende kendo ero ka ng'eyo ni demokrasia nitiere adier? Mokuongo kaka ng'isi nyaka wabed gi strategy ma clearly ma target ojende. To we kata wan ojende ma wasekalo 35. Yeah. Wadwa ng'eyo ojende ma below 30 years. Nikech mago ema koro joma dwago kura. Mago koro jogo ma ema ni age mar internet. Mago ema future mar Kenya wani. Mago future mag joluo miluongo ni Gen Zs. Nyaka wabed gi strategy ma clear mar the target gi. Number 2, nyaka wakony nyithin ojende gi mondo gi donje political participation. To mana wacho ni from MCAs all the way to MPs to senators. King'iyo jo Kalenjin William noketo ojende in all corners. King'iyo nyaka governor mar Nandi, a very young man, ochamo 2 terms. Governor mar Kericho is a young man. Senator mar Kericho, young man. Senator Manandi, young man. Yani wadwa ni wa engage ojende gi in all levels mar chama. To nyaka nek nikech mane future mar ODM. Kata nyocha naneno kwa buru wuoyo mo wacho ni gin past. Mano na yie kode kabisa. En mana koro okete mondo okonyi ginene. Okete kaka madhara. Mondo okonyi yie o stabilize. To wacho ni embe acknowledge ni future mar ODM en ojende. Dibed ni mae teko miyudo makori nyalo golo godo statement ni jodongo mapango ugo umiyo time? Adieri to bere. Jodongo to gibecho nyaka wawinjre mondo wamaj. Jodongo be ok wagol gi giteni koro gidhi dala. Gimbe nyaka wawinjgi. En mana